Juma mokalo e pur gi ohala. Okay. Olemoni Nyasaye nomiye rieko, momiye kaka oritore. Kuthego gin mag ritruok. Kimuomri kuome gikia kaye, to kuchuyi tiwinjo mana lit sano sano. En kata lemo kogi ok chame achach. Mokwongo, mo mawuok yadhini en cholesterol free. Oonge kode duolo madino legeche mag remo makelo tuoche mag adundo. Manachiel. Mar ariyo, ka in kod tuo ma ikelo gi parruok mang'eny, kaka mag ulcer gi, mafuta ne tikoni mapiyo malech. Ka in kod pressure mang'eny e dendi, yadhni kitiyogo bro luoko ligeche mag remo, ma pressure ibro bedo maongogo, ulcer be bro bedo maongogo, ibro bedo gi thuolo maber malech. Mana kaka nawacho ni Jumani pod adhi yudore e gwenge mag Asango, kuma bende pod wadwa puonjore kit mo mabende yudore, yien mabende thoth ji ok nong'eyo ni nya yudore e kaunti aina marwa mar Siaya kae. Daher be ng'eyo niya, ot kata structure mabende igero kae ni, ang'o miyo gere kama to ang'o matimore iye? Structure ni nagere ka iseyudo lony ni propagation mar seedling mar palm oil timre e temperature moro mamalo. Koro nagere mokatimo propagation, ketoga seeds kanyo mondo o develop stage moro miluongo dormancy bedo broken. Ka dormancy osebedo broken, teka koro agologi taterogi ang'o e nursery. Kakineno ka chande macha ma fresh, macha pulp ma fresh. Ma fresh no ko mondo ayudo kernel nyaka dry go. Koro ka erigo en drying bed mar ang'o mar pulp. Ka abro yudo kernel, kase yudo golo kernel ka tadhi amoyo kanyo. Kase moye to tuoro mare pogre kod kernel. Ka tuoro ose pogre kod kernel ma tuo maber, akawe takele akane iye kae e room ni. Keche greenhouse ni en kod control temperature mare makende. Koro kanyo ubetie kose tuo moromo, tayiero kodhi. Ayiero kodhi matin taketo kae. Kase pre-treat go mondo gi break dormancy, takenda kaogi taduokogi iye ka taloro dho ot mondo gi germinate kata gi twi. Ka gise twi, maneno ka gitwi wano, te kagologi tadhi aketogi planting bags in nursery kama wabro dhiye to neno. Koro mane process matimoga ma jothurwa ok ong'eyo, tadwaro mondo ging'e ka gibiro ira mondo gini wabedgo iyo malach, kendo pith mar kata pesa wabedgo kaka owinjore. Nyalo bedo aboro. Ni wacho ni Giluoro kamano. Koro kaka ni wacho ni mae madhako female gi dhoth sungu. Kaito mae madichuo. Kamana. Asto koro neno kaka gin ka, nyocha abeto moko ka nyocha ose harvest moko ka. Mano se ikore ne gina boro. Mano se ikore nyocha ose harvest ka. Emiyo koro nwa ka gitin. To kwa dhi yien moko, ibono hagina boro go kaka gin no. Wanyalo kata dhi mama gintie aboro, moro ben kocha mane gintie aboro, moro ben piny kacha ma gintie aboro. Macha ni gaboro. Chiegni aboro. So if you count, kikwano giduto, boro. Kwa lain manyala boro,
be nyala bor ai te ka kuro machwo kendo machwogo bende bedo kamano mago nego bed ne agolo gokinyi gola mosetwo mano kabed ne nitie mano to noukawa kamachielo kata mapincha macha bende mang'eny malo mano. Bende nyalo timne gima wadendo ni intercropping kata inyalo pidhe gi cham moko e puodho. Ka en higni 1 nyaka 4 inyalo timone intercropping. To intercropping maber ahinya en ga leguminous crops kaka oganda, bandi, matindo go kech mago medo kata gimiluongo ni nitrate kata nitrogen e lowo. Koro mago dhi kode maber kabisa. Oduma be inyalo kete to bang' higni 3 to koro ok inyal keto nikech obiro umo oduma to nego. Koro intercropping wahero ga ni mag kodhi kaka njugu, oganda, bandi mane timone nikech medo kata ndhandhu e lowo. Japur madwa pidho gini ong'eni onyalo timo maber e lowo aloha tek mana ni iketo fertilizer maber kata compost manure iketo aluora ma lopino mang'eny kendo ibiro ga medo fertilizer mana kaka chiemo to bedo dongo to tieko kata manure kata nutrients e lowo. Koro imedo ga meda to sama imedo no to kata kane lowo man kod acid ahinya tibiro nwang' ka obiro loso ma biro bedo maber. Erokamano. To root ne dhi piny marom nade? Kipidhe sama ichako pidhe onegi kuny bur fut 3 kadhi piny, fut 3 ariwa kama. Nikech en kotap roof madhi piny to bathe kuondegi okete rus matindo mathoth maywayo pi. Emiyo fut 3 cha kata kipimo lo profile mar lo king'iyo fut 3 yudo ni ochiegni kod top soil kama oting'o manure mang'eny koro ok bi chande ahinya. Koro kimedo magigo kod kaka pimo nigo tibo nwang' ka odonga kama intie. Igoyo mondo gini kine kanyo bed soft nywach wake nyoro kore soft koro nyakwa go kama ma pulp go ikre ma fibers koro bende wukendgi ma fibers go fibers no gino koro fibers go kama yes koro san ilungen pulp kende manya temo tema to bang'e kwasetieko ka ai to kineka minwal pine chwakorega bas kisetieko mese loso pulp tikawo warm water ti olo kuome masani water en warm wanyalo kata olo koro dong' wanya ole ka en koro wagole kama
separate to dissolve. Waluoko kama dunyo to dissolve. Mano dama kiel moro chande to dissolve. Kiel kata komi. Dogino kaka iriko en thick. Koro mondo bede liquid, i dissolve kod water. Iwachoga ni ng'ata madichuo kowacho gimoro amora kata kotimo gimarach to piny mangima nyaka ng'i to konyalo yudo ng'wono kuom ng'ata. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunyen wakete pile wacham. Ni ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit ne jiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokero joma ero walo. Alokero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Koro wachwako mo. Wadwa chwake seche 2. Bang' seche 2 ang' no dhi ma pi rum. Pi ang' no dong' piny, mo ang' ne ting're malo. Koro wadwa ywe seche 10. Ka wamedo mana chwako mach, wamedo yien mondo mach opopni piyo gino ikre. Seche 2. Koseikore ma chalo ka gima otwak mabe otwak, wachako wagole oko aito wathiwe kata wachunge. Wagole kama. Aito kiti kama. Ai koro wathiwe. Lagi minute. Yes. Pale. Pitch. Chen mona gine. En gine fevi to giranto week. Should buy a new one. And kill more, kill more. Hola. So those particles must remove after wagolo kwasegolo twaduoke mach. Koro machni mwadwa chwake koro mbed maliet mondo pi mantie wuog. Kata ka nitie bakteria moro bende tho. Sawa. Ben ng'eny. Mokwongo, noga kun en cholesterol free. Mar ariyo, okonyo dhano e tuoche mang'eny.
mopogore opogore kamachon kaka ulcer, pressure, arthritis, stomach problems, some other cancerous problems, tuoche ma ikelo kod cancer gi, mago otika duto tetete. Emiyo pinje molony matiyo kod ong'eyo gigi te. Mar kennel cha, ng'in ma kennel, mana mar mesocap. Ma mesocap cha, to kendo kod tije mang'eny kabisa moloyo mae. Midhiero kata challenges mage ma iniwuon korka production poni miyudo to dear at least ni kata ka kony gi poni nya yudore to at least yude kaka nya midhiero ma an go maduong' en masin manyalo losego keche masin no nyalo miya gol moma masin no nyalo miya gol mo mar kennel ng'en mo mar kennel en beche malo kabisa to ka nyalo gole to bonwang ka jothuro be koseng'ene koro igole ka gibro kae mang'eny kabisa koro manachiel mar ariyo material ma onge go en training tools gik kaka puonj ji mondo oyie kod ngini ber maka nyalo yudo training tools kaka projector camera printers go mago abro wuotho go ta sensitize go ji apuonjo go ji to ji ng'eyo gini ber to kicha onge kodgi kata wacho gi dhoga awacha to ng'ato winjo gi ite ting'en jowa moko nitie ma wacho kendo koneno gimote kodhi timo mago challenges man go. And then moro kendo en ni nonko environment obergo kabisa kendo oloso dala bedo gi chia maber to kwe mano kende inwang ka gima kichanjo di ni climate change gi ma yadhe ni konyowa kabisa iyore kabilago nikech kama pidhe onge kode tungni mang'eny kaka flood nyalo rumo chieng' bende motuch ahinya cha be nyalo rumo koro mago gik ma apan ka waketo mahino kara sirikal watimo okonyowa to wabidho maber ahinya. Koro mondo wamede obed mang'eny onego bed ni wabedo gi mbolea mang'eny saduto kaka fertilizer wabedo go mang'eny to kine kari mar pesa nyalo miyo koro ok inyiew fertilizer kaka idwaro onjore moro kendo ni en research moan kodo jo researchers ma ok hinyuotho ahinya nikech gibende gin kod rem to ka ginyalo biro ba ginyiswa guonde moko mwanyalo yude kony kaka marketing strategies kata kaka inyalo med gik moko kaka gine tinde kitimo ka kipidho cham ok pidh mana kaka en no itimo tissue culture ngin tissue culture ka adopt kata kwa watiyogo nyalo miyo wayud chiemo gigi mang'eny ahinya koro tissue culture and equipment mago training tools mago gik wabedo go to obro bedo gi yuto mamalo ahinya nikech gini ng'ata nyalo pidhe kata ibed na gi lowo matin inyalo pidhe kata ibed gi lowo maduong' inyalo pidhe kata nyathi nyalo pidhe ng'ama duong' be nyalo pidhe to koro emnono kadwaro kata ni jowa onego ng'e kata joma nigi lope giwek tamo nyithindo lope mondo opidhe gigi anjore to kine ka mano gima osechando nyaka nene. Koro value addition
mabende aneno ka wan godo, inyanyiswa ni ang'o manya yudore ka ji otiyo gi kopogore gi mo mabe wayude yien ni gin ang'o kendo mabende wanyayo kopogore gi mo mwayude yien oboke gi kata branches gi itiyo ga ahinya igero udi ji ng'ado gi to gedo go, jomoko be ng'ado gi to gedo go, loso go gik muneno kagi. Mae en osera mar gweno. Koro japith gweno ok onego ywag ni otenga kata ogwang' mae gweno. Ka en gi gwen oketo mani gini to koro obro bedo japith motegno. Magi duto yudore oil palm plant. Kwe mano kata mine madwa dhi chiro to gidwa kama giting'e gik moko. Magi gik moko mwayudo ang'o palm oil kata oil palm plant. Koro mi wadwaro ni nyithindo mine mondo bi opuonjre pidho twang'o gigi mondo giyudie pesa. Nikech sani tije onge, tije kabila gi ema nyalo konyowa. Aya. Chon ni wan kode adita kata odher mar ting'o gik moko. Iting'e gik moko ma idhigo kamora mora midwaro kendo yot. Wanyalo loso kata mag box maber kabisa mikane kata lewni kaka dustbin kod mamoko. Ma en mar ting'o gik moko matinde ot kata mar wedding ceremonies ji tiyo kodgi ahinya. Kata kidwaro kano gik moko ma nyithindo ok chop piyo ikawo mana gima kama tiliere omalo to koro giki ikana ma onge tungni mang'eny. Bas wan kod mopogore chon ogudu ne wakia kumagae kara yadhni ema ne iloso go ogudu. Koro mondo kitwa warit onego wang'e kaka wanyalo loso gute gi magi biro miyo nyithindo bed kod tich kaka nahinjo CBC ka ginyalo ng'e loso gigi. Onyalo loso magigi dhi e pinje mopogore nyalo bedo exported koro ginwang' ka gidagine. To makmana ni ng'eyo matin ma wan go ma jothur wan go emomiyo wacharo gik makama. Mana kamano wachopo giko ma chenro ma odiechieng' ma kawuono. Ageno ni yudo puonj mabende in iwuon dhi konyi ndalo mabende idhi bedo gi gombo mar timo tich mabende kawuono waneno ka japuonj osebedo ka timo. In kaka japur to samoro diheri mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote kitiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke kata inyalo oronwa ote macho kitiyo gi SMS namba marwa maen 23600. Kata kihero piny sani odoko digital, inyalo manya e Twitter account mara kata X space kata TikTok, Facebook, Instagram kitiyo gi nyinga mar Lori Nomondi. Karuotho yie wachakwa rob juma manyien. Longani ya Lori nyaka Black Riti Basari. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.